Robedo kwa lusa hinya koro gisani walusa nako tenre kod ripode mabede riwruoge makedo ne ratich oganda osebedo ka golo dichi manyoro riwruok mano mar KNCHR bende osegolo report mabede gisebedo ka ginono e kind thuolo mar higa achiel chakre Disemba dwe mar 12 mar higa mokalo nyaka dwe mar 12 mar higa ni nyaka sani KNCHR yango ni ji 57 nolalo ngimagi e kind thuolo mar higa achiel mokadho. Mago kata mna higa ni bende wanyalo kata mna paro ng'anyo mag rowere mabende notimore ji 57 mon namba mathoth ahinya kwachok gi kanyo 57 Sharon ok wawuoye just statistics mar yiende wawuoye statistics mag life ngima mar dhano to ngima mar ratiro mar oganda gi gine kidienje mopogore opogore to kidienje gi chalre kendo giromre onge right moro maduong' kata matin malo wadgi to nitie gimiluongo ni absolute right gi non absolute rights. King'iyo right to life ma en absolute en ng'ama nego bene kawe en right monyuolo godo ng'ato ma ng'ama nego bene kawe piny ma wantie ni en Nyasaye kende maka wanyalo bedo ni wan gi ji 70 gi wiye mano onegi to pok wang'eyo ne to action mane nyaka sani mosokaw ne joma onego gi wan gi duol machalo kaka IPOA mobedo mandated by the constitution mondo mi gi team investigation e gik moko matimore gi mondo mi the perpetrators offense the rule of the law to the victims be yudo justice yudo kamano pok timre koro pod wantie gi gaps in terms of implementations kining'iyo budget manomigi last time budget no giwacho no tin but adieri kata kano tin to nego bene kata matis magin godo ni nego bene waneno some progress ne to ere kaka gitime mondo ji 57 gi nikech duol manogolo this statistics en mobedo mandated gi jo Kenya mondo mi gimiwa this statistics to gibi gi yore monego bene igeng'o godo gigi to ma ok wane katimore kako winjore watimore koro nitie some gaps monego bene wang'iyo ne how do we strengthen these institutions like IPOA mondo mi gitim tijgi kaka jo Kenya dwaro nikech wachulo gi mondo mi gitim tijegi nikech adiera makende